Ninga Sandra. Ninga Tandi. Ninga Mina. Masomo Malami. Adak Helsinki. Aja higa aboro. Chon gilala joluo bende ne nigi sauna mane gitiyogo. En mana ni sauna no ne ok en sauna kaka matindegi. Sauna mane joluo tiyogo ne en kendo kata jiko mokete maka kasto itiyogo kuom fundruok. Bende seche moko ne itiyo gi sufuria ma ikete pi maliet kasto iole yath mondo otigo kuom fundruok. Fundruok ne itiyogo kigolo tuoche kata kithiedho tuoche mamoko kotigo e yor umruok kata fundruok. E fundruok itiyo gi onget kuom umo ng'ano ma ifundo mondo obed osase e yor fundruok no. Lakini fundruok matinde ni okang' machielo. Wadhi sauna. Wadi Sauna. Wadhi sauna. Wadi Sauna. Wadhi sauna. Wadi Sauna. Warwaki e sauna en saa 1:30 motieno to kineno temperature kanyo en 72 degrees. Jokanyanam manoliet ha kanyo e kama ji fundore, kanyo e sauna matinde mane sauna masani. To e thoth sauna nitiere cho kama ji nyalo logo kata nyalo dhi e cho kata nyalo dhi oko kawinjo mar dhi oko. To e bath cho nitiere sauna. King'iyo bende ineno ka temperature lokore nikech sauna temperature ne dhi ka idho to samoro dok piny. Bende nitiere kuma oket tenge mar gonyo lewni kendo weyo lewni. Sauna ji donje duk thirith. Kamano e kaka joloka ne timo sauna margi. Kamano e kaka ne gifundore. To sama gifundore gibiro gi pi kata juice kata kong'o magimodho ei od fundruok midendo ni sauna. E sauna nitiere kar luokruok ma ji kuong lawe dendgi kata luokore kapok gidonjo e sauna mahie. E kar luokruok ka ji golo luya kendo ji temo mondo obed maler matin kapok gidonjo e od ler. Kata wawach ni kapok gidonjo e od liet kapok gidonjo e sauna. Kamoket tenge mar sauna e kar fundruok. Kuma wan joluo ne wadonje gi onget, joloka nogero maber mondo gidonjo ka gibete mos kendo ginyalo donjo e dhano mang'eny mokalo 2 kata 3 kata seche moko madhi 8 nikech en kama oket tenge ne familia. Jo familia duto nyalo bet kanyo ka fundore kendo gigo mbaka kendo gimadho soda kata gimadho kong'o kata gimodho pi e sama gin e sauna. E sauna kanyo nitiere kite mochwaki maliet ha. E kitego ikire pi. Pi samoro okik gi yath mondo okel muya kata iro masaso del, mafundo del kendo golo chilo kendo yawo buche manie body ma dho ngere dendo ni pores. To e iye kanyo be un gi temperature mondo uneno, un gi thermometer mondo uneno ka liet okalo. Erokamano.